Omera moro bati gi Lydia. Omera moro iluongo ni George. En tiere dala ma Mombasa. Nodhi ka Mombasa somo. Odagi duogo dala nikech owacho ni Mombasa piny bere. Koro nyisa ni owacho gi dho Kisungu ni someone can come from a fisherman to a news reporter. Koro chal no ng'eyi ma wadwa ing'eni baba ng'eni wadak e dho nam kendo wach mar fishing ni wan mong'eye koro wacho ni lek mar ng'ata ng'ata nyalo chopo mano kare ing'eni thoth wacho ni ok owendere to ka ng'ato nya pimo ni kuma yae ok bor gi namno. Nam otiyo katika karanyisi an aparo wer moro ni werona gi japuonjna moro ni Mr. John Opere kana ne primary class 3 ni anatimo joywaji anatimo joywaji kauno but kiki wer ke okone ing'eyo kiki chaki wer awero gi dwond japuonj ok awero owacho ni japuonj nitie Mr. John Opere asebudhore wuod karachuonyo koro gimomiyo atemo wacho ma japicha ni no opimonwa sigana mar Yesu kaka ne wacho ni abiro timo joywaji ka oluwa koro wacho ni sani ndalo cha maybe jogo ne gidhi e kiluwa mar rech koro sani news reporter ywayo chunje ji mang'eny to winjo nero Ramogi TV to ji bende ng'eyo mano momiyo aparo wendno. James Mbenu werga ing'eni were na achiel kuom yore mane ipuonjago. Wan no werga an sana na were ga e kanisa an ng'ene aja adwen sura gi koro kachako wer ka to kan nolor gi dang wachwe wagol sadaka ng'ano no gol sadaka. Haleluya amina. Watiek gini nyakoro kanyo watieko godo